mondo kaka rowere tiyo gi yedhe maricho kata yedhe mamero gigo mondo odok piny. Erokamano ahinya. Sani gintiere dala kendo giwinji gibet kod janyuolgi, jokanyo mopogore bende nitiere. Wane kodgi kimiyowa wachni mogik. Ahinya yore mabende koro wanyalo kedo gi wechegi. Erokamano ahinya. Kachako gi jonyuol, akwayo mondo jonyuol sani, wantie holiday mabor ahinya. Jonyuol kaw sa ibed gi nyathini marawera midak godo no, mondo iwuo kode, penje, sumuru paro kanyakla kaka familia, mondo ung'e ni ang'o matimo nyathina ni, to ere kaka nyalo konye. Mar ariyo kendo, anyalo kwayo ni migepe mopogore opogore, meg sirikal gi mok mek sirikal, gitik kamoro achiel, kata gimwadendo gi dho ngere ni multisectoral partnership. Gitiyo kamoro achiel, ka wan gi migawo mar police, migawo mar education, migawo mar thieth, migawo mar nyithindo, kutiyo kanyakla, taparo ni wanyalo dhi mbele kendo wanyalo tiyo maber ahinya e konyo wach mar tieko landruok mar tuoche mek ayaki. To kata kamano, ageno ni ka wadhi mbele gi weche gi twak aila gi, to watim gi nyaka e ogandawa man piny. Giwawacho ni grassroots communities, joma ni dala mani piny. Kik watieka ni nikech ng'eny ji samoro ok gine TV kaka waneno ni, samoro gionge kata pesa ma ginyalo nyiewo godo redio. To ere kaka wanyalo tiyo gi nyamrerwa? Wakony nyamrerwa mondo wadhi e piny e gwenge wa man piny mane dala, mondo wawuo gi jonyuol, wawuo gi rowerni kendo wawuo gi jotendwa mek oganda. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Faith Abala mano kawuok e riwruok nero mar Naya Kenya. Gino mabende owacho kanyero en ni mondo waket okang' kendo wariwre e nyako lwedo kedo koda wechego. Aneno ka ng'ato bende wacho ni nyithindo masani oluoro